Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wando's Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Chimwana biro kana nyisi ni Miso is the king of Angala. Nikech Angala ne magoyo. Ang'o momiyo abedo jathum en nikech wach ma e dhoga ok nikech beat. Omari gima mianya kwanora kaka the king. Ng'ama nyalo tamore mana ng'ama ng'ato pod odie kona. Molor ne dhot mondo kik winji ji te. Nikech an nyaka jok ma winja yaw ne gi dhot mondo winji ji te. Momiyo an gi thuolo mar seya nyaka thum ng'ato. Ok aloro ne ng'ate kona. En neno mari thum iwinjo tieng' didek. Sama in gi mor, iwinjo rhythm. Ok iwinji message. Seche go iwinji jathum. Then ji mamor, ka mor ng'eny, to jogo biro kamigoche to giwinjo mana beats. In inyalo paro ni ne mikelogi. No. Jogo winjo beats nikech wad sodonja i beats. Koro ginyalo gonduru gi mor. But sama ng'ato nie chandruok moro, ma wach moro tache, ok obi winjo kata beats nigo. Ma koketo beats nigo to bro wacho ni golna gino ketna Rose Mwandu. Golna gino ketna John Okidi. Kanyo mibiro winjo seche go ng'ato wacho ni ketna Miso Thwango. Ka gimoro timore, to ng'ato bro wacho ni ng'ato tho timore dala gede ng'wen moluore. Bro penjo gowi mane machulo. Nyasaye ang'o momiyo an kama tich kethre na ketha. Ogowi mane machulo. Kodok e ode, ok obi manyo beats gi mikono ju. Obiro manyo thuma Miso mar gowi mane. Ok obi manyo beats gango. Mikono ju. Odhi koro ketna gowi mane. Koro dwaro thum. Koro ok dwaro beats ketna thum. Koro ketna thum. Koro dwa winjo thum. Amiso to ing'eni be ichake wacho ni ng'ama ruoth like onego we ji ema wacho nikech kopo ni wacho to ng'ato samoro neno ni oketore kaka joma ng'eny kipenjo ibro winjo ni an ok an king. Ndi osiepena mang'eny makata kipenjo ibro winjo ni an to ok an king, ji ema wacho gimoro machalo kamano. Okay, Omari. Ijachode. Duoka. Ok ajachode. Sawa. Omari. Ijajuok. Ok ajajuok. Omari. Ilemo. Anda lemo. Ang'o momiyo make jam to matiye. Same itimo gima ber. To nyake wach ni itimo gima ber. Kaka wan walando pile ni LTN otelo mbele. Same itimo gima ber. To nyake yie iwach ni itimo gima ber. Lakini same itimo gima in godo gi to. To kinyal yie. Inyalo kono ng'ato niya, wach ni ane mayombo. Ino kidwa wacho. Lakini kiyombo, tichute wacho na yombo. Koro, jok mano wacho ni wach ni ane mayombo ka. Koluongo joge gi kate, koro jobedo pinye tebo kubedo. Tipenjo ni, Omera ina ng'o mineno ni Omari moyombo. Nikech Omari karomo godo e hotel, to nyaka chiem maber. Gise wuok e thum. Like na record thumbe 38. Koro e thumbe 38 go, na 38 kana record agolo 22. 13 modong
aweyo machalo kaka dang' agero osiptal, lakini chieng' launching kata kigero ot chieng' launching irwako kombe e ot. Koro 13 ka biro chalo kaka kombe mirwako e ot kuom 20 ka nini manowuok. Manyiso ni pod in gi wende 13 man pending. Mago mosebedo recording man godo mana winje e oda to ne gin thumbe to agolo ma 22. Koro e seche mane adhi timo release nok adhi arambe. Gima miyo ng'ato landoga samoro launch, ondiko ni launch golo thum, ogombo nogo arambe. Koro wacho ni kakawo ng'ane gi ng'ane eka dhi yudo pesa makama. En gi target mar pesa, ok target samoro mar thum. But launching kiluonge jathum togo bei makata en ok onyal ng'ade gate, nyiso no dhi kwali. Kata en ma ndalo normal kata wene sono no ng'adi to ok onyal ng'ado pesa mokwayi no, nyiso no dhi biro kwali, ok ogombo dongo mari. Winjo. Koro mane kana dhi Barikiwa nagolo thum, achako rekod wakati mane pok Odongo Swag otimo launching mare manotim Kisumu, pok Fred otimo launching mare cha, pok Kinda otiko recording mar thumbe mane otimo launching. But kaka studio samoro inyalo yudo ka producer niga gi osiepne mogeno kod customer. Nitie customer mapile gi customer moburo ng'iepo. I understand ni customer mapile tinyal kalne line. Koro kaka Miso noneno ni nikech ang'wen gi pod ne koni ta ang'wen achaka loso thumbe madhi apana boro kama kapod ne kocha. Thumbe ang'wen gi na record gi Mos Nasangi. Mano nego bed gi release gi Mos Nasangi gi Nyando Kalayora. But koro nikech line ne pod boro abena aonge garaka nabedo patient kono to masinde bena neno ka ng'eny ok danind kech nikech chamba pod olorne e masin machielo to already ajapur mane nyalo mana tho kech koki japur ne ikwa oduma to jama stimo lal gi moki kore dhi nindo kech dhi olo mogo. But koro ana awe mago tim ywe masin no chieng' morege abro kahogi. But koro concentrate upcoming studio, upcoming artist, upcoming club, upcoming band members. Ni adiri manitie ne gik mane upcoming gotimo to sani otamo kata mana jok otamo kata downcoming congratulate. Monde yudu paroga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari D-Star apura chela Chelstar ochiko aria dek hash samoro temo gona sim mama temo gona sim Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes. Nyakora mogi machiegni kendo kawuono ineno ka wabiro kaendi iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Achaka yudora gi The Truth Matter. The king of message, king of lyrics. Kawuono winjo ka jiwache ni king of Angla. Ayude kaendi no drop nwa kaya chendo thumbe 22. Awacho ni we wabuowuoyi matin be wachak wawinje kanyo no endo. Ing'a mosechopo kanyo wadwa duok ni erokamano ahinya nikech in emimiyo LTN bedo LTN. Makata ka koro wuod Phoebe dhi lore to lore ka wasekete kumoro. Koro gisani endi wadwa ni wachaki gi Amiso Thuanga. Amiso kikungi mose jopiny kendo. Erokamano. Mokwongo ne Jehova Nyasaye moritowa. Momiyo wangima nyaka sani. Kod fans mosebedo kochung' kod Amiso Thuango. Kamora mora ma untie Yesu opaki. Amiso donje lemo ma serious ya koso nkech gospel moro mini drop nwacha idwa we Angla. Ang'ama akolait, ang'ama jadolo. Ing'ama jadolo. Yes. Nwa neno kacha chendo ka drop nwa wende 22. So far okikonwa ne iwinjo ka chalo nade ka pok wakoni kaka wan winje the other side. Omari en ni
Nwawacho ni wadhi golo thumbe 16. Wachak walando ni wagol gi 20. Achak aneno ni wamed gi gibed 22. Nimar piny dwaro ni idongo, ok idog chien. To ji kana post na dhi golo thumbe 22, jomoko nowacho ni mago mila. Idhi go thumbe 22 ma achiel ema mite. Ame dhi go thumbe 22 machal. Koro japiny ema nyalo confirm na okano kanyalo confirm ni to gin 22 machal kaka ne ng'ato wache comment cha. Koso gipogore. Ama achiel ema ywa jomoko. Kech no me example ni ng'ato nyalo timo launching but thumbe mogolo kata ka gina boro tachiel ema ywa modong'. Koro jopiny mong'eyo. Then kachakala golo artwork na onego akwonga time kenda. Kachaka golo artwork taketo ne wan godos jasuba. To gi Elvis Kadori. Ng'ato chako wache mbui ni mago tang'o man kanyogo. Dakiket jathum manyalo kelo ji ma kisetimo launching to dhano nyalo fuatilia thumbeni. Nikech jothumbe 2 kende to be gin jothumbe tindo. Koro tindo ute. Koro ok nyal dhi maber. Koro jopiny mabiro pogo na ni to odhi maber koso ok odhi maber. To I believe ni pango jothum mang'eny launching ok manyis gimitimo kata ok manyis ni igolo gimoro maber. Adwa ni akwonga penji nokiluonge ni launching, kora kena luonge ni music release. Niwacho ni launching ng'ato golo thum mang'eny to luongo ni mano launching. Niwacho ni dhi release thum. Yes, na dhi release album. Poka timo launching. Okay. Yes. Mokwongo ne kuongi lando ni dhi time Makongeni malo kacha Jogo Road. Kasto bang'e ichake loko iduoke Nyamavila. Ang'o mono timore ni duogi neno ka welo ng'eny ahinya koso ji noywak ni kele Eastland gima chalo kama? Ing'e ni Omari adiri ma Nyasaye an ok ahero ting'ruok. Ok ahero timora. Then an ok ahero wuora. Kana pango thum Makongeni nadhi time kenda. To buro chako loya gosiepena ni kata kwa timo album release. Waluonge yawa moko bende obede. Koro Makongeni nok nyal bedo space maber kalore ni an gi team na. To gi jogo be ng'ato ka ng'ato dos ni gi team ne Elvis Kadori ni gi team ne mag band members. Tigni band members wakende ne nyalo bedo mang'eny ne club cha. Nokarwako mind ni fan dhi biro ma pong' kanyo ama kata nokwagoye kamano. Koro nwaneno ni wan kende wawegi nyaka wamany kama space. Nung'i accommodation mar space marwa mokwongo. Then koro after mano koka Nyasaye koyie to gi joherawa ko oyie to ng'ato yie owe nindo mare owe gima notimo obi promotwa. Yes, kore momiyo nwatere Nyamavila. Amiso en gima dier ni gima chalo kamacha kata king'iyo MCs miketo ineno ka seche kimanyo Obina ok pange shows manomolgi. Obina ipange shows madongo kaka mag album release go launching nikech ong'e ni nitie fans mag Obina, nitie fans mag ng'ane kasto kata jothum iyudo ka ikete jathum moro miluongo ni star to in nidhi kawa jok ma obedo regarded as upcomings. Manyiso ni samoro nitie moko ma in ilo kata gi fans. In nokigeno ni ati maybe luong jathum moro manyalo kelo fans mondo maybe winj thumbegi. Erokamano. Omari, gimomiyo pok atimo launching. Ndara mitimo ne launching en ndara mosepa. Mogo lam. Maka land launch to ji dhi neno gima gidhi launch. Ki launch school kata hospital osegere. But ok inyal launch foundation. Sama jathum golo thum otimo foundation. Kotimo launch to en gima onego bed ni jopiny nosewinjo mong'e ni sani koro wadhi timo launch mar
thum Amiso. En ni kata ka gin thumbe 22 like na record thumbe 38. Koro thumbe 38 go na 38 kana record agolo 22. 13 modong aweyo machalo kaka dang' agero osiptal lakini chieng' launching kata kigero chieng' launching irwako kombe e ot. Koro 13 ka biro chalo kaka kombe mirwako e ot kuom 20 ka nini manowuok. Manyiso ni pod in gi wende 13 man pending. Mago mosebedo recording man godo mana winje e oda to ne gin thumbe ta agolo ma 22. Koro e seche mane adhi timo release nok adhi arambe. Gima miyo ng'ato landoga samoro launch ondiko ni launch golo thum ogombo nogo arambe. Koro wacho ni kakao ng'ane gi ng'ane eka dhi yudo pesa makama. En gi target Mar pesa. Ok target samoro mar thum. But an target mara ne en mondo ami jopiny thum. Emomiyo nagolo 22 ma ji ne paro ni ang'o ma bine en wach achiel mopogore but nadwa ni a release thum. Emomiyo nadhi release kata kenda nok an gi target mar ang'owa mar arambe. Koro mano emomiyo nok adwaro mondo mi aluong ji mang'eny kata then nachako ang'iyo ni kade ber to ka ng'ato nigi launching for example one industry mar Ohangla onego bed ni ji winjore ni ng'ani nisetimo release ng'ane nokuongo di timo release koro launching ng'awa dhi timo kanyo onego bed ni jathum ok charge wadgi winjo monego bed ni jathum achiel kaka in oketie posta to ne ni ng'at madwa support jathum cha to kokete posta in owuon onego bed ni ting'o pesa ni midhi support godo launching mar wadu. Ok onego bed ni chuli. But gie sani to launching kiluonge jathum togo bei makata no konyal ng'ade gate nyiso no dhi kwali kata en ma ndalo normal kata wene sono no ng'adi to konyal ng'ado pesa mokwayi no nyiso no biro kwali ok ogombo dongo mari winjo. Koro ema mane momiyo karso ji paroga koro ng'ato bedo gi team togolo pesa kuom team mondo mi omigo joka mondo ang' ji omak gi kamera ne ni ji ne ng'eny lakini kodogo bedo piny to se ibiro yudo ni most launching mitimo gowi bedo ga 3/4%. Manyiso ji yage lal mang'eny molo yuto. Koro piare mang'eny. Yes. Koro gino nyalo miyi kata stress ma samoro kopo ni ipange kapok idhi e studio to kinyal go kata thum mamit nikech pod omari dwaro Sh300,000 kama idwa gole onge seche go bidwa ni wer pachi nie pesa midwa miyo mari deposit chieng' launching ni ok ibi concentrate golo thum. Koro Amiso noko concentrate ni ng'amo dhi chulo kata ng'a but ana concentrate ni agol thum. Then anyalo gero kamano ne Odos gi Elvis jogo noko chaja jogo noko kwaya pesa. Hapa ni mano example mang'eny kana gocho no dos to kone ba chieng' no kinyalo pango so in panga abiro biro kopo ni jogo biro to gine minyalo miyo gi fare the same to Elvis ne ni nyaka giso to kone wuod ma kiluonga anyalo cancel nikech imbe chieng' moro ne cancel sona iwinjo gima Nyasaye omi ema ngitimo nade mia mano ng'amoko go bei. And mana pani kaka jothum mamoko be oningo kopi oningo bed gima chalo kamano. Mane gima oningo bed ni timore. Gigi te thumbe gi te igolo studio achiel koso maybe ne igolo kuonde mopogore opogore. Thumbe 4 agolo Barikiwa modong' agolo African Master Studio ka Kido Jaugana. Yes. Manyiso ni thumbe 4 gi gen machon. Gen mene record chon. Ok ne na record gi chon ahinya but budho to gi budho e studio to a record gi ineno kana dhi Barikiwa nagolo thum achako record wakati mane pok Odongo Swako timo launching mare manotim Kisumu pok Fredo timo launching mare cha pok Indano otiko recording mar thumbe mane otimo launching but kaka studio samoro inyalo yudo ka producer nega gi osiepene mogeno
kod customer. Nitie customer mapile gi customer mobiro ng'iepo. You understand ni customer mapile tinyal kal ne line. Koro kaka miso noneno ni nikech ang'wen gi pod ne koni ta ang'wen achaka loso thumbe madhi apana boro kama kapod ne kocha. Tinini nadwa akip jopiny bisi kanye mana agole thum mawacho era onge nengo. Era nene lit to tindo yone nango. Era nene ber to tindo kethe nango. Era nene mufu to tindo neno magiji. Iwinjo. Mago aduga loso kol ready thumbe na nibarikiwa. Thumbe ang'wen gi na record gi Mos na Sangi. Mano nengo bed gi release gi Mos na Sangi. Gi Nyando Kalayora. But koro nikech line ne pod bor. Abena aunque garaka nabedo patient kono to masinde bena neno ka ng'eny ok danind kech nikech chamba pod olorne masin machielo to already ajapur mane nyalo mana tho kech koki japur ne ikwa oduma to jama stimo lal gi moki kore dhi nindo kech dhi olo mogo but koro anna awe mago tim ywe masin no chieng' morege abro kahogi but koro concentrate loso mage but wood fibi notiyo maber obedo ni ne gideko noloso gi maber gikone nomiyage samo miyage ni oyudo kan gi project ma asere kod thumbe 38 ga kilo jaugana koro kata de pod mago ling dagolo thumbe 22 ya to gisane kang'iyo gini kaka ilose ok adwa na thin jomini tiyo godo but mostly king'iyo project ni oting'o jok matindo tindo from studio nikech Kido Jaugana tiyo maber but the truth be told wanyalo wacho ni en one of upcoming studios right king'iyo jothum one of the upcoming artists kopo ni ng'iyo kata kuminitero show an upcoming club koro ere gimini temo portray sawa iwacho ni upcoming studio upcoming artist upcoming club upcoming band members upcoming band members koro guest makia kata ni luongo upcoming guest lakini adirima nitie ne gik mane upcoming gotimo to sani otamo kata mana jok miwacho ni iluongo ni down coming otamo kata down coming congratulate oksa moro ngeche ok gineno berne ngeni mondo mi ng'ato congratulate no bwana nitie gimoro manyalo mako dhogi Omari sama nwabiro ka na promise nwadhi golo thum to nawacho ni gibeyo and ok en wuondruok jopinye modongo koko lakini kata yawa nok par niya Amiso nyalo timo nyalo golo thumbe 22 mago mbaka mago wal mago iluongo ne propaganda mano ng'ano manya attention mar ji mondo ji obi owuoye lakini koro kane giwuok to tamo kata down coming wuoye nikech if I'm coming niso ni pod adhi to kise gik niso ni you are down coming onge kama kori gi dhiye in kama gikeno kori duogo ipani ang'o miyo un kaka jothum un nyake forum but pok ng'ato owuok oko mo congratulate nikech ang'eni ditho sani to jok mang'eny dogoyo rest in peace wuok Angeso and being that ni sani koro igolo thum ang'o mamono waneno gini ka jibe wuok they are coming out to at least congratulate you giwachi ni wuok Angeso congratulations nikech ang'eni congratulations cha one way mar promoting ng'ato nikech maybe nitie fan na moro makia ni golo thum koro sama aketo ni congratulations cha ng'ato nyalo neno Amiso no golo thume moko at least onyalo dhi but nyaka gi sani pok aneno maybe jathum mowuok mo mi puoch gi pak debed ni thumbe gi richo gi Omari en neno awacho ni nitie miere manosecha makon mane mudho kone ka police team adhiye
to joma noywas transformer kendgi chungi ati achiel ng'iyo ni be odhbiro liel. To koguru pol to gipenjo ni be gidhi kelo waya. Kokelo waya, Monica Luping odonjo e ot. Monica balbo liel tichaki penjo ni be gidhi rwako token. Be gibiro chule. Be gibiro chule. Koro mano nyalo tamo ng'ato congratulate nikech class manoketie. Omari onge gima duong' molo Nyasaye. King'amo ng'e Nyasaye ok nyal bedo gi chlet. Ok nyal bedo gi nyiego. Ka iliti dhi bedo gi nyiego. After nyiego dhi bedo jajuok. Koro tejo thum ma ose congratulate doni platform gi ma oko ema pok giwe ng'ato kaka Elisa Toto naseneno ko congratulate safari ya muziki YouTube. Aroji Chogo se congratulate, Abongo Jakabwana se congratulate, Lavi Jakabonyo gini. But mostly jo me wacho ne upcoming mabiro gi to congratulate. Lakini downcoming to going. To Jakangesu imbe ne wan ka ndigi ema jalamo notimo launching no release, let me talk of release we launching no kana tonde koni launching to we tame no ndiko ni launching notimo launching. Okay, Freddy Musa Jakadala notimo launching Okoth Jarapogi imbende se ni kawe patik mi congratulate jok ma otimo mbele nigi nikech wacho ne tit for tat is a fair game. Team kakigombo no team ni. Erokamano. Kidhi e post na ibiro yudo kane inda opong'. First mano kongo goyo Malaika Festival Kisumu. Jathum mano congratulate ndamo kongo enan. Kae ma otimo launching mare. Jathum mano kongo dhi gi thum Emma mar Aura sui Aura barang na kongo dhigo e TikTok makao makete status na maketo nyaka story to gimano naseya kane Jakadala otimo launching ogolonde tunde na post winjo to kiwinjo kata thombe na apane jathum mapoka chogo en mapoka ng'eyo. Ya inti chogo jothumbe ya. Ang'o mamiyo en marketing be. Bata jogo te. Onge ng'amo se choga miso. Koro bokanyal timo ni mondo metimna. Koro bokanyal makosigo ni jogo poko posna samoro thombe go be ng'eny ba. Ng'eni tie thombe be nyalo bedo mang'eny minyalo dwaro ni kongi kaw time mondo iwinji. Koro spod gi kaw time pod gi winjo gi gibiro ma congratulate ama gibiro nyisa ka boko chon nyaka congratulate but onego giwachne bana kanyo to ma to ok ber. To mar ariyo thombe mawang'ni bende otemo nyono tie ji mang'eny nyaka tienda. Be wi konyi. Awinyi to chien kache ka ni poke timo kata ka ni poke release thum ne wacho ni nitie gimoro ma samoro watimo marach iluongo kata jothumbe mondo bi okonyi to ka giya to giya yama bende kata ng'ama weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuok kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Donge no luongo jodhiergi mondo yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari
D-Star, apora uchiel nono star, ang'wen achiel auchiel hash. Sepedo luongwa jokoko e dier otieno. Ane lamo mama nae mokonya. Oteni osemi kod LTN, Luo Trending Nation. Yes, nyakwamogi, ne pod wan e break kaya chaendo, ne watimo lendo achiel ariyo adek. Imed parni ni jothumbe wa ma wan go mag Luo, gin gi skiza tune. Med ensure ne kao skiza kata mana achiel kende, ipromote go. Wacho ni ati, Amiso aran fan ni maraj. Fan timango, fan ni ensure ne ngama in fan neno ipromote. Kaka sani Amiso golo thum, watch thumbene mana achiel, inyalo go thumbene gari, ndege, apiko, kumora mora, mana ariyo. Adek, inyalo kao skiza tune. Be ikete ka jugocho ni to winjo ka at least i entertain your class. In gi skiza tune mag thumbe manyien gi. Yes, skiza tunes nitie kendo codes dhi wuok e jumani. Okay. Yes. And ang'eyo Ibradi company ma timo skiza. Keni ni timo nigi nga? Kanye kama watime skiza. Ingama ni oko kanyo idwa ni jathum manyien idwa ni ibed gi skiza tune many Ibradi company kati nyalo biro to wami connection mapiyo piyo. Wan kaka LTN wachunge connection mapiyo piyo. Amiso tuwango kane wadhi mbele kacha gi discussion na penji ne wacho kacha chaendi ng'e gik mwa wacho ni beni walan mondo mi wamed dongore kaka joluo. Ne wacho kacha chaendo ni jothumbe ma samoro waluonge launching be samoro tero wa kasara. Nikech iyudo ka iluongo ng'ato nikech en gi crowd, iluongo nikech en gi followers, to ya kanyo makata thumi toko share kata chiel kaka no share poster kobiro. In gi jok mini tiyo godo masani. Aneno muna MC mari man Dhiang' Radida. Apani nkech maybe one machiegni kode. MC mine kao. And by the way, Dhiang' Radida, thank you so much. You are doing a good job. Apart from Dhiang' Radida, jok mini luongo jothumbe wete ni begi uwotho ke thum. Erokamano, Omari, jomane wabedo gode soma en Elvis Kadori kod Odos Jasoba. Nose poyo thum manogol. To en ni gima ng'eyo mok ginyalo timo, kata mana Miso bok anyalo timo. Kase congratulate ni thum awinjo kaber. Kinyo kanyal chako posti. Nikech wan gi mafans be. Thum, siasa, mipira, gine itimo gima fans dwaro. Ok gimi dwaro. Ka Chelsea dhi gocho gi Man, jo Man ok nyalo wacho ni Chelsea to dhi logi. Nyaka mipira rum. To ka mipira rumo gimosore, to gidhi ka gima gino chwanyogi, lakini ka gidhi showroom, to gimor ng'ato ka ng'ato. Tiende ni fans ema bro wacho ni mpira no lo lakini waduogono. Koro nikech gimbe gin gi fans magidwaro. Tango bende gi fans magidwaro. Sama koro dwa chako usamiso sana, to chalo gimogolo fans ne mondo bina miso. Koro en opoyo ni ber, lakini koro nyako duogo negi mach. Ei thumbego nitiere mana neno ke iluomo igolo video margi. Keni in gi mpango ni igolo gi te koso ang'o mono bet mamoko bet audio moko bet video. Erokamano, thumbego no wakwongo golo audio te. But gidhi biro be video te. Ing'e ni Amiso, I believe ni okatim gimoro ni ng'ato timo. To be okadwa na tim gimoro ka sapodi. King'iyo ka thumbe masegoyo, sani koro gin 183 manoko. Ng'eny gi ni onge video. To ji ne kona ni Amiso gol video. Time no ne poko chopo. Nikech onge tiende mondo atim, to kabitime maber. Kata time ni mondo at least ng'ato na nyalo time. But atimo ka time na ochopo. Koro thumbego bro wuok video te. With time. Yes. Already gin thumbe ma nigi video nikech osiepena nochung' koda maber mondo watim negi promotion. Omari
ineno thum. Thum gi mipira ok gin biashara. Ma jathum kik par nobire biashara. Ma jathum mobire biashara en to ok obi konyore e thumni. But thum en talent, to talent bido promoted, ji promote. Koro neno sami igo thum to ng'ato biro mieli ong'ado gate, kik iwach ni biasachi dhi maber. Kech gima ne miyo jogo mondo gia otgi ma gibiro yudo kumine onge. Ok gibi wero. Onge gima gibiro waro gi pesa gino. Ng'ano biro nature your talent mondo dhi mbele. Koro osiepena no chung' koda ka nature talent mar Amiso ni adieri Amiso ni oko ka thum, but samoro yuto mare okoromo, pok ochopo e level ni. Mane momiyo samoro jomoko jaje piny, but otimo gima ber. Manyalo gwero kamano ne Oscar Wuod Magige, Ogenya Bulldozer, Otaka Junction. Anyalo go erokamano ne sani luonge ni Mwesimiwa Jalang'o. Mwesimiwa Jalang'o no chip in? Mano ng'ama nyiwuodha makata samoro kama time shooting atimo e pare. Erokamano Mwesimiwa Jalas, pongezi. Ok achulo venu. Nyalo go erokamano no Gada CDC. Gigi mang'eny, Steve Oyer, Steve Areyo. Edutino ne gichung' koda maber ka ginecha talent nikech ohala mage yudo kuma to ne onge. Maboka be wacho ni joko nwang'o ohala kuma. Anda jathum kik par ne nitie gima fan nwang'o ka kuome. Mane kikawo ni gino en biashara, mane maka ng'ato mieli kawuono to kiny winjo nodhi mielo ng'ato to ichako mado kode sigu. Koro ok inyalo wuoyo gi ng'ano nang'o omiyo sani ok omiel Amiso, sani omielo Manodos. Nikech nibiro ni gino biashara. But gino ok en biashara, gino en talent. Talent mari juo kicha ema ng'acha nature. Onyalo yiero mondo en support Chelsea, chieng' mohero bende onyalo wacho ni en koro support Liverpool. Chieng' ma bende ochako winjo ka juogi ochako ringo maber, oduogo pari bo oduogo. Fano we mieli chieng' moduogo no kaw gero kamano. Sama we giromo kode gino ok onego bed sigu. Koro thumbe gi dhi wuok gi video nikech jogo no yie mar support Amiso. Ande joma bende osebedo ka miela, joma winjo thumbe na kata e ot, joge ma samoro miyo chuny ng'ato bende donjo mondo miyo konyi. Joma nyalo ng'ato nigi Facebook mare post thumbe na. In fact ana adhi mbui aneno ka ji share thumbe go. Onge ng'ama sikono asechulo kata ni ng'ane waorni pesa no. Onge. Kaluwore gi thumbe ma igolo Amiso, nitie moko ma thumbe ni ng'eny gi chalo gimi becho ne ng'ato. Like for example, wawach kata mana wiyi konyi, be wiyi konyi. Ne japuonj ni mopuonji tichungo nang'o. Dansa, nitie moro mini wacho kacha ne dansa mamieli tinindo go nang'o, gima chalo kamano. Nitiere gik ma samoro timore e thum ka indi mi address koso ini i address gimoro generally koso gin gik mono setimore kuri wuoye. Omari, chieng' mana biro ka na nyisi ni Amiso is the king of Ohangla. Nikech Ohangla ne magoyo. Ang'o momiyo abedo jathum en nikech wach ma e dhoga, ok nikech beat. Omari, gimomiyo anya kwanora kaka the king, ng'ama nyalo tamore en mana ng'ama ng'ato pod odiye kona. Molor ne dhot mondo kik winj ji te. Nikech an nyaka jok ma winja yawo ne gi dhot mondo winj ji te. Emomiyo an gi thuolo mar seya nyaka thum ng'ato. Ok aloro ne ng'ato e kona. En neno Omari thum iwinjo tieng' didek. Sama in gi mor, iwinjore thum. Ok iwinj message. Seche go ok iwinj jathum. Then ji mamor, ka mor ng'eny, to jogo biro
kami goche to giwinjo mana beats. beat. In inyalo paro ni ne mikelogi. No. Jogo winjo beats nikech wadso donjo ei beats. Koro ginyalo gonduru gi mor. But sama ng'ato nie chandruok moro, ma wach moro tache, ok obi winjo kata beats nigo. Ma koket beats nigo to bro wacho ni golna gino ketna Rose Mwandu. Golna gino ketna John Okidi. Kanyo mibiro winjo seche go ng'ato wacho ni ketna Miss Otwango. Ka gimoro timore to ng'ato bro wacho ni ng'ato tho timore dala gede ng'wen moluwore. Biro penjo gowi mane machulo. Nyasaye ang'o momiyo an kama tich kethre na ketha. Ogowi mane machulo. Kodok e ode ok obi manyo beats gi mikono ju. Obiro manyo thuma miso mar gowi mane. Ok obi manyo beats gango. Mikono ju. Odhi koro ketna gowi mane. Koro adwaro thum. Koro ok adwaro beat ketna thum. Koro ketna thum. Koro dwa winjo thum. Makata nyathi ok onyal gombo nogo koko kama winje thum. Lakini sami winjore thum to kata nyithindo watch movie kocha. Onge no. Ina sawa. Awinji. Koro awinjo different between rhythm gi thum. Koro amiso go thum. Tendeni emomiyo kata ka wero wuoyi. Tamex wani nitie gima nyalo touch ng'ama chielo. Ok aweri awera wacho ni Omari Nas. Wuoyi ni konya. Omari ni tera nyombo. Gino ok nyal konyo ng'ama chielo gang'o. Momiyo dwa winjo. Nyiso ni seche ma ene mor to biro winjo rhythm ni no. But ka koro weche moko ma koro dwa thum. To ko bi winjo thum mana wero godo Omari. But ka wero Omari like kaka for example na wero Ogenya Wonya Rodi Bulldozer. Ti winjo ka wacho ni ng'ama siko lemo pile pile. En ng'ama ruoth nyaka pare. Omari Nyasaye pari after neno matek. Koro sama ng'ato kale matek thum cha biro miye mijing'o. Tabro wachako wacho no Ogenya Wonya Rodi ni yanyo ga chon nyake ba. Ogenya no bedo manech to ni ndiema. Doke no dhi omanyo tich makone to ni notonga. Kete gi chako yawo thum e simu chako winjo. Kor manager winjo ni omanen sawa bro gochoni. Kodok tiko ne kone na onge dongo riembi. Lakini kawuono nyaka jobache go nyalo luonge ni baba wanyalo partner mondo watim biashara. Tachaka wacho thum Ogenya ni awacho nuga pile ni seche ruoth ber. Joma ni garaka nochiwo nyaka mondegi. Joma ni garaka nonego nyaka wuonegi. Joma ni garaka nogolo nyaka nyodogi. Tana wacho ni seche ruoth ber. Ka ruoth ondike buge ni biro bedo jamoko. Ti biro bedo ka ruoth ogoye sei. Mano thum wuoyi. Lakini mondo mi dhi winje Ogenya no iwinjo lakini gombo ni mondo iwinj gino ka koro ine kanyo. Kecho jiwi be yo moro kendo. Koro mane momiyo kapod okidwa yie na Miss King tibiro yie. Nikech kanyi biro kidwa fwenyo na Miss King. Kama wawere kamera jothumbe abich. Tiwinj kaka wawuoye wi kamera no. Kanyi biro poge thum gere thum. Pogo thum gi rhythm. Ipogo mana ga Miss Otwango. Amiso to ing'eni be ichake wacho ni ng'ama ruoth like onego we ji ema wacho nikech kopo ni wacho to ng'ato samoro neno ni oketore. Kaka joma ng'eny kipenjo ibiro winjo ni an ok an king. Ndi osiepena mang'eny makata kipenjo ibiro winjo ni an to ok an king ji ema wacho gimoro machalo kamano. Okay, Omari. Ijachode. Dwoka. Okajachode. Sawa. Omari. Ijajuok. Okajajuok. Omari. Ilemo. Anda lemo. Ang'o momiyo make jam to matiye. Same itimo gima ber. To nyake wach ni timo gima ber. Kaka wan walando pile ni LTN otelo mbele.
Sama itimo gima ber to nyaka iyie iwach ni itimo gima ber. Lakini sama itimo gima in godo gi to ok inyal yie. Inyalo kono ng'ato niya wach ni ane mayombo. In ok idwa wacho. Lakini kiyombo tichung' tiwacho na yombo. Koro jok mano wacho ni wach ni ane mayombo ka koluongo joge gi kate koro ji obedo piny e tebo kubedo tipenjo ni omera in ang'o mineno ni Omari moyombo nikech Omari karomo godo e hotel to nyaka chiem maber. Gisewuok e thum. Winjo. Koro mane ng'ama biro manyo mondo mi ji opakre. Kuongi ius giri mondo ji ong'iew. Koro kikelo motow to ji biro kweri ni ba podi. Gik me uso go muodore. Uso ti uso kendo itang'onwa gik miting'o but gimuodore. But ka ji oleng' nyiso koro ineno wach mar king mokwongo anoka kwongo wacho ni an king. Jopiny joma nokwongo wacho ni Amiso the king of message. It is true. To gichako penjore kore king ka. Nito kore ere ng'ama king. Sawa you are king. Ang'o? Era Amiso tisika on the king of message. To message e ang'o? E thum. To wago kodi thum. To sewacho niya gima timo ken piano. Ano ka ja piano ka ja jawa. Mumari imbe mitimo ken piano ken ja jawa. En message. Message wuok e dhok. Message ok wuok e waya. Message ok wuok e studio. Message ok wuok e quality mar studio. Message ok wuok e ler mar video. Message ok wuok e ni apango so gi milion 10. Message en umi microphone. Message en ni ing'amo dhogi tiyelo tiketo gino bedo recording. Ma kata koro studio rach, kata koro itime kama olil, kata koro itime kama ok standard, samoro ok ichopo mana pesa mondo nyiew gik maber. Message to donga message. Message to dong message. Koro message ni bende thum. Dok gima do lepo ng'amo mo wacho studio ema mi kaona nying ng'ati kete bana. Mana dier. Koro ka gima lewo ng'amo mokete studio momiane bana e message no. Temo se wachna the king. Koro ere tinde chako rendo wacho ni nitie king. Ni Omari okadwa na wach kamano. Ane king. I'm the king nikech sani an gi 183 songs different message. Onge mose nuo. Ma jothum ema moko podo meka moko winjo ka gemo ni gi twist. Ng'ano ok da bedo the king. Kanyo ji biro ma winjo beats. O gibiro gi podo matin to giloso go margi. Amiso. Koro danga wacho ni I'm the king. Gi 183. Aya sani ng'amo break record. Inte masani podi break. Tane jathum ma nanyisi ni I'm a poor king. But I'm not a rich ordinary musician. To one get rich ordinary musician ma ji treat like a king. But the rich ordinary musician pok no break record 22 songs ama 30 songs with different message. Aya gima checking e thumbe go mogo matin mogik en dakika 8. Mudong en dakika 13, 12, 12. Nyiso ni kadangi kawe mi jogo tapane dakika 8 giseol. Ng'ato tieko thum go riti. Manyiso ni thumi en thum ng'ato thumbere. Thum achiel. Thum ng'ato kata dek. Kore dwaro king e thum. Ok wawe king mar Ngware, Omari. Ok wawe king mar president kata motelo. Bwana e thum. To thum wang'yo message. Gima miya bedo jathum en na wer. Ng'ama go instrument mano jatij jathum. Mano ok jathum. Maki dok dalau albino dok dalagi karachuonyo. To jogo albino tigo thum. Bani tiyo gi jathum mane ana tiyo ga Amiso. Ok jathum tiyo gi jathum. To ane jathum no to thum ne midware.
Koro ok To gima miyo abedo jathum Eh. nikech message mawuok ko to mano ma jopiny nosewacho ni you are the king of message. Koro nikech nitie ng'ama nigi luoro bathe kanyo kaluwore samoro gi mwandu ema nok gidwa soko wang'e. Koro emomiyo ne giponde message. Eh. Awinjo chal ma ka ng'ato wacho ni ng'ane to driver maber ndio tritwa maber samwa dhi wuoth ok ochandwa but ng'ane to nigi experience. Koro kudwa kuma nigi chuodho kauru ng'ane. Koro ere driver. Koro manyiso ni ng'ama nigi experience. Experience. Mane driver. Mane driver. Ng'acha koro luoro nikech maybe kako treat. Samoro ng'ane nigi gache. Ng'ane ngene kukaw to en ubiro gi gache. Yes. Awinji. Koro gisani endi okaronego wayud thuolo to crown wayudo thuolo to crown wawach ni Amiso Thwango is crowned to be the king. Sawa. Ingeni ya sida nineno kata poko kel piem. To ka idwar nyal kel piem. To we kel piem gi thumbe mwase goyo. Like kaka marwa donge loso ga piem. Giwe kelo niya artist of the year gi thum mana artist of the year se goyo. Bwana thum ma ji osewinjo. Moitno ema dhano kwano ni ber. Ama dhano nya jaji kaluwore gi osiepeni. Giluong jo thum. To ka gigik to giwach niya un jo thum 10 jopiane wadwa wero katene ni. Ji okaw kalam gi buk ochak nono. Jiwer gima koro mano king'eyo ni dhi wer. Koro wadhi uru to wakanyo gi the artist of the year. Now break record. I'm so 100% na dhi break kadhi. idhi kawo namba achiel kata ubed mana jo namba recha dhi bedo nyalo bedo gi point apani ka en gi 90 namba re dhi bedo gi 50. Amisi ketho gini. Amiso se ketho gini. Nyakoro gin minena ikanyo endo. Imbi nyalo miyowa comment mari. The other time nawinjo ka ji ne mi support ahinya. The other time kane wan Benelux. Amiso wache dieri. Amiso gima chalo kamano no endo. Koro gisani ji oketi kuonde ariyo. Ji oseketi e adier kone. An ing'eni an the truth matter. Yeah. Tambe achaka go parodi moro matin. Ana kopo thum ma ng'ato osegoyo taloko. But koro in oketi king of message to gidwa kendo ni gichagi keti adieri. Ere kaka adieri dwa mi survive thum nikech jok mang'eny ok ohero ka adieri wacho. Ibiro yudo ka mostly an gima chwanya gi ji en adieri iwinjo miwacho. Mabende kata sani no okelo ng'ikni moro matin e kinda gi wuod Phoebe nikech na keto gima yude mbui iwinjo to noka kwa ng'wono kaka Pascal nokwayo iwinjo nikech an noka post gino. In dogire ka sami wache diri kama onyalo chwanyi kata gi producers kata onyalo chwanyi gi ma fans magi nikech kata ma fans ng'ato nokona ni fans boero kiwuondo gi. Ero kamano. Ng'ama wuondo fans. To fan no ere. Ng'ano rano wi fan no. Omari nyathini ka in gi nyithindo ariyo. To moro kihero iwinjo kok idware. Kimiye 120 to sukari 120 to dhi okelo sukari mar 120 no. Miye 150 to dugo ni change 30. Tento kiere. But nyathi miero kimiyo 200 to ng'iewo sukari 120 to itino ok okeleni. Gino dhi adhiya to chieng' mifwenyo ni sukari en ga 120. Ibiro chako hero ng'a? Maduoko ga change. Mok wuondiga. Miriambo rumo peyo. Adiri ok tow. Adiri dong legacy. Miriambo ruchore mana gi same wache ma ji onyiero no. Koro thum en puonj. Puonj gima kata in inyalo puonjo joodi. Kaki dwaro ni nyathini obedi, gombre nyathi ng'ato mondo obed kamano. To kik ibed niya Omari inabira goli odi saa 3 pile pile. Pile juma nigi ndalo 7 tadwa keti juma ni te in ionge thuolo mar bedo gi min odi.
mana wuondi. Machieng' mi fwenyo osiep ma koro nyalo koni bwana ndalo 2 to koro bede odi ndalo 3 koro wanyalo dhi e biasach wa ndalo 4 wanyalo dhi yweyo wagone dendwa pole. Jaodi biro hero ng'achacha. Koro time biro chopo manyaka jopiny biro realize ni Amiso is the best artist. With time. Yeah. Sani to poro ke chono ge. Nikech samoro donge ngene miriambo met same wacho. Yeah. Okay. Lakini adieri let same wacho to bedo gi nengo seche ma koro tiyo. To miriambo met same wacho en gi nengo same wache to dugo koso value sama koro tiyo. Yeah. Amiso pok waneno ki kama otumi wacho managers mitiyo godo, jogeni mitiyo go to une angla un gi tabia no endo mar samo yudo ng'ato to kwachi itang'onwa go samo riembe. Oki clarify no ane kato itimo nang'. Kikwa bwangi manager ni kiriembo. Erokamano. Omari. Thum onge manager. Thum wakonyore. Thum wakonyore. Koro nitie joma wakonyore go mondo wadongre. Thum onge gi manager. Podi. En ni koro nying mar manager en nying mayot wacho. Iwinjo, en nying mayot wacho ma obet yot e dho ji Marisa ni manager Amiso, lakini kiduogo ng'iyo mos to thum pod onge manager. Kopo ni Nyasaye biro loso chieng' moro ma thum bed gi manager, to thum biro bedo gi manager. To sani Wan gi joma watimo marketing ni artist mondo artist osud mbele. Tiende ni ya obiro mondo tim na marketing mondo ayud so. Mondo wayud gimoro ji appreciate tijwa. Ka ng'ato gonwa waero kamano kuom tich maber mwatimo to wambe jogwa otimre nade ochiem. Koro nikech dhok no pod bor kaka sani awache pod ok obiwinjore ne ji biro wacho ni misechocha ji manade. Koro wabiro tiyo gi mana gi dhok ma giseng'iyo ko ni manager no, but kaka ndalo biro gibiro yie ni thum to pod onge manager. Manager biro bedo ni ya okibinene club chieng' ma thum biro bedo go office. To remember ni thum juogi ok nyal bedo go office. Chieng' ma thum biro bedo go office to biro bedo gi manager. To biro bedo gi ng'ama ni reception. Makaw notes. Obiro bedo gi staff members. To biro bedo gi sales and marketings mawuok dhi uso oko ting'iyo ni kambi ouso ang'o. To nikech thum ok biashara ok onyal bedo gi manager. Ni wacho ke chako yes. Winjo. En ni thum en talent. Ng'ani mine ni wacho ni manager ni ng'ani juogi mokelo. Ng'ano nyalo tiyo tich maduong' moloyo kata tijit mar thum no. Samoro nyalo dhi go somo mokwam kuno to ng'ano pod omoko kodi. Ng'ano ka manager ni en manager, kech manager manyo pesa. Debe ni owuok odosa dhi kama achielo. Ma pesa nitie. Koro thum pok obedo go office. Be thum ok bi bedo go office. Kech thum juogi. Thum juogi. Koro miyo kiwinjo jathum moro moro tibiro winjo niya awera nindo oko. But kama nigi manager ok nya nindo. Tigo simu ni manager. Kawuono neno ka bilion 3 ok odonjo. Ang'o motimore? To manager kaw simbe to gocho ne manager mar sales and marketing. Ang'o momiyo gino ok odhi? Uwero nang'o to uso nang'o. Thum en juogi onge gimiwaro onge gimiuso. Ji appreciate talent mari. Kanyo kinya wacho ni ndeke manager. Magi team work mondo ukonyru umejo piny talent maru.
winjo. Ok anyalo wacho ni an director mar band. No, wakonyore. Yeah. But dhok ma wacho ni gi seche gi pod ok obi winjore ne ji. Obiro winjore mana mbele. Donge Nyasaye mwala moni tokni. Mondo iyud Adam Andiv kod Densi Wood nyako chieng' kaka skiza tune mari. D-Star, apura achiel star, 928 hash. Alala mo Nyasaye no gwedha gi nyara dak. Oteni, usimni kod LTN, Luo Trending Nation. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Biashara to men talent. Yeah. Manyiso koro generally nying mar manager ni tuwatiyo ga tiya dhone management pod oingo angla. Bana management pod onge angla. Jitiyo ga kod tiya. Manager nitie club. Kaka nanyisi ni thomo ken biashara. To men talent. But talent nani ng'ama gogo biashara en jaba. Jaba onge juogi mar yawo ba. Macha ng'amo omanyo capital to wero to penjore niya e bana ni mondo dhano biye omethi nyaka many thum moro aketi, amany kombe mabeyo aketi, kombe gok biashara. Mago gik maloso ni biashara. Amanya artist moro akel, jathum moro manyalo wer, man gi talent. Koro an gi miya eni appreciate juogi ma an go. But ja club to loso be business. Nikech kada en biashara to wan gi jomo mewo made koro wer mok wachope. Nikech capital magin go. Lakini ng'ato nyalo mewo moyaw nyaka studio to ok onyal wer. Nikech onge ang'o juogi gini talent gini ok biashara. Yeah. Koro Amiso gesani be in gi ng'ama ukonyorugo. Yes. Koki penjo niya ei marketing matimo kaka kagolo thum kama ng'ato dwara mondo yudo obi onecha wa. Yes. Koso be in gi sales marketing koso lago jokiluongo kana sales agent. Sales agent. Wate wauso talent wa mane momiyo kali bino bedo to dwano go piano mondo ne mwasud mbele. But ng'amiluongo ni manager tionge go. Dok nok winjore. Apeja. Koro wakonyore gi ng'ato ni Collins Wodorongo. Wakonyore Justin Sisimat. Kidwaro ni inecha wa. Ya appreciate. Ya appreciate tijuwa. Tinyalo manyo jogo miyudwa. Abiro lao gas mago angla waro wuonge okun mane. Neno sama dhieba ka dhi gocho. Ng'ano appreciate talent na. Askuru. Mondo mi joga ng'o chiem. Yes. Mana kaka jampira. Ng'amene no gwe mipira papcha. Ng'ano ok tim biashara. Biashara nyalo timo kodogo yaw dukane. Yeah. Lakini gimotime pauno macha talent. Mano talent, yes. Bane momiyo nitie joman gi pesa mang'eny to ok nyagwe mpira. Yeah.
mantie ng'at mag en gi pesa lakini ok onyal dhi mogwe mipira no. Onyama yaw kuminene mpira. Koro ng'amo yaw kaminene mipira ja biashara. But to mondo mi otim biashara ni nyako nature talent mar ja mpira cha. Awinji. Koro sama kija thum to wuon bao mimi goche bane momi gimoro appreciate. Gwero kamano nikech ng'ano oboost juoki. But jogi to nigi information koro ng'ama manyi nyalo tudore gi Austin Sismat kata Collins Woodrongo. Yes. Ma en ni ka gino donjo negi maber ni manager to podonge thum but gin ginyalo koro ni mane ni managers. Ande kibiro mana gimo sebedo be kainyoga ji nikech ng'ato kawo ng'ato ni manager to kata ni wuono jathum no ok yani manager tich ni ang'o. Koro ka okang'o pang so tor nyambo ng'ano ni bwana ng'ani ng'eni ti dok pang tich. Kata kambi manager tije ok kawo kata ka kambi biskut ok wuok biskut dhi uso. Ni manager mar kambi. Manager en ng'ama ka kambi dwanu partner. To ng'ato chako wuotha e office cha to dhi office manager ka manager obede kom maluorore manager ok wuogi dhi many client. Ni an manager mar Amiso lakini odhi ka JB manyo tich. Nying maber niya an atiyo gi Amiso e band kanyo. Yeah. Wakonyore an ema ng'iyo ni otiyo wadhi tich kama wadhi tiyo kama. Yeah. Atimo ne marketing. Nikech samo chopo kacha nyako ber Amiso koko bro yudo tijino. Yeah. Makopo na sodo otimo marketing mas dongo to ninga wach ni ng'ane na tiyogo notimo na marketing maber magoyango okang. Awinji. To ken manager to ningo bed ni ochako ndiko ng'at matimo marketing. Koro mi office ne jathum man gi manager omeja manager office obede to manager koro ndik ng'ama timo marketing. Kore chul ji adi? Ichul ji are. Manager obed mos. Manager obed mos. Ong'eni ya. Udhi Qatar utimo nano. Wadwa dhi golo thum. Sani onego bed ni golo thum. Ondiko jok ma wuotho timo nonro ni nwa golo thum 22. Iwacho ang'o? En ok What test? Any office? Ba onego sani walok kama. Manager ma kama dwan warom obiro office ka mondo wa sign contract. Manager mar Safaricom okibiro mogodo endara ka gi line. Ni uso Kagundo Road. Okibiro mogo. Ni basan manager mar Safaricom. But en obedo office to ng'eyo gi program mora madhi mbele. To manager indiko gi kambi. Makata ko owuok owacho niya un wuogu dho us line to line choko usi to manager tibi chul. Joke machamo commission. Nikech mano ratiro mar manager. But manager to nyaka chul. Manyiso ni kopo ni nyaka ndik manager yo hangla. To nyaka ibed gi sign contract mare. To be en nyako cham pesa ne monthly kati pango show kata kipango. Tich ne ok en pango show. Koro ibiro mana riembe jok mano ndiko. Mondo pang so oko pango. To bro loko obro wacho ni ng'ani nandiko ka ok pang so maber, ng'ani nandiko ka ok pang so maber to golo. Mamano bende jathum ok bitimo nikech thum ok nen biashara en gima gik mwatimo gite ji promote wa. Kore mane momiyo kawuoni nyalo goche bane na 1,100 kinyi goche bane na 1,100 ne 150 kamoro bende goche ga 180. Moro bitere 50. Awinji. Ok en fix kabech sukari. Avis romano igore thumo ken fix kabech sukari. Talent. Makata ng'amo we ninde ode. Appreciate kato madho mana soda chiel we jare. Yeah. Time ng'ano ka ko metho godo no. One chajo talent.
And jok mineno wawacho miluongo ni manager. Mana wacho ni gin joma wakonyore kodo kaka e yor mondo kech ok dawuog madhi amany tich kenda. Adhi aus talent na, kech nitie ng'ama pok onena. Jogi nigi juogi. Makato bed ni dala gino mewo nade gino timo nikech juogi. Ok otim gino ni kore ndike. For example, we have like MC kata for example kaka Dhiang' Radida. En gi juogi momiyo timo gino. Dok ni gino juogi ok inyal ndike in artist. Ke samoro king'iyo kata yuto mar ng'a mineni wacho ni ndiko ni manechino. Yuto ne oewi. And you are director. Yuto ne oewi. Idwa wacho ni ndiko ini ionge apiko. Tindiko manager man gi gari. Gi mtoka. Ok en logical. Manechi nigi mtoka to in ionge kata ini wuotho gi tiendi. Koro gini ng'ani timo nikech juogi ng'ani ok obiro maneji. Ng'ani obiro mondo ukonyru. Onecha your talent. Ino kata kama goni piano cha. Ok ni desperate. Juogi motweka. Talent ne motwe. Otherwise onyalo dhi motim gik. Onyalo timo gimoro. Like kata in juogi motwe mo minyalo rie bang'ano. Sa 8 otieno ji nigi mondege e udi to pod iwer ne ji. Iwacho kaka ihero jaudi ma be onge ibano. Ilando ne ji kaka ihero. Ihero chiegi to chiegi miwacho ni ihero no bionge ko kanyo. Nindo. Koro juogi otweyi. Koro jogi appreciate your talent. Ne en sa 8 jathum wacho kaka ohero chiegi. To chiegi no to nindo. Koro juogi morwaki e jela no. Koro jok mobiro gi obiro boost juogi. Koro appreciate. Ogori kata in jathum en ma juogi nikech sa 8 otieno koro kikono ji kaka ihero chiegi. To chiegi no to onge kanyo nindo. En mana juogi. Ne momi Amiso golo thumbe 22 minyalo wacho ni Amiso wuoye ma wacho wach mopogore dhi e safari ya muziki thum juogi grade mar era ji nyalo dogore winjo juogi ne makelo gigo nikech mano paro makati mi japuonjo ko bi paro molok mabedo wer we yanyo jopuonje yanyo japuonj to wacho ni kata mi japuonji to ok dang' oparo ok onyalo wer konge juogi okay wan gi gik misomo to gi yani wan gi tina nyis ni wan gi knowledge gi wisdom koro ma wisdom yes men kati som manade ok nyambe dogo Amiso kwa tieko kona next step gime pango in the near future makoro wa expect wasewinjo ka chendo yin ge thumbe moko mapod nie apaga dek mokana kana kiani pango kod gi launching kasto wan gigeno ni videos biro kaka gisechako donjo no endo koro wakiani to next move en mane koso wane failed okenya nyiso ng'ato next move ineno mokongo jopiny kuye support juok Amiso to pod obiro dhi mbele kiwinjo thum mar safari ya muziki yawacho niya e weche mag ngolo kwa ng'iyo weche thum kafano biro gimiyowa mijing'o biro mar fan miyo wang'o mijing'o koro biro mar fan gi support mage miyowa biro medo Amiso mijing'o biro miyo wachop ne message ji ni ama Nyasaye ogwedho to nigi chuny ler mar nature talent biro ting'o wachop message wa mondo chop ne ji kumora mora langos kama gige udahero nyan yes awinji biro keto wa wachop kata ne jo Busia wachop ne jo Amerika to kwade chopo ne jo Amerika ka jo Amerika go bendo ko support wa nisoni winji jathum mora mora same ka jathum ikete odi nitie ng'ama biro chako jathum no kecho winjo thum ne odi in driver igo thum Amiso gari igo thum ng'ani gari igo thum ng'ama kame gari kaka thumbe mopogore market ng'ano kata kichope sone erokamano mogono ine mikete kanyo ber kimbi wacho ni bwana Amiso gini wane mano promote ka ng'ato pinji ni kwani indak no aseni ni so Amiso okocho ni nyaka ibie sona ni ko ki promoter ke samoro an Nairobi
in Mombasa. Ok dibi miela pile. Aya, thum bende samoro wachako goyo Wednesday to Sunday. Ok di miela Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ng'ama bende nigi family gi bia sache. Iso nyaki balance in be. Ma koro kopo ni neno ka koro in ng'ama dwa timo mano, timbi ng'ama koro dhi ketho family ne. Mano nyiso nitie kaka ng'ato bose di yie kona. Osedi kumoro. Kata wan dongo wayuega Monday, Tuesday. Nyaka yudo time mar kapok inyombo in gi girlfriend, in gi time mar moro bende girlfriend ni. Seche moko bende bi imiele ya miso, kiny chak itere omiele jathum moro, itere omiele jathum moro. An ok anyal diye kona. Ni kimiela to ang' ni compare nade ni am the king kapok idhi pima gi ng'ato. Nyaka idhi kocha miyud ka ng'acha wero yiende. Ore kang' ni wach ni amiso to kare ne wer maber. Ok no wero yiende. Ogore dhum. Ogori dhum. Ok inyal ng'eyo na miso wer maber kapok idhi ir ng'ato miyudo ko wero. Ogore dhum. Tamiso go thum. Ok awinje miso. Koro in yawo ne fans gi ginyalo dhi gimiel jomoko. Aonge ga gi chuki nikech kata ndonge samoro adhi e thum ng'ato. Yeah. Apenji. Ng'amo volunteer mondo obi omiela yawa. Ng'ani ok nachulo, ng'ani noka puonjo, ng'ani noka miyo pesa. Salary be ok ndiko. Ng'ani be ok ndiko ne salary. Idwa tame. Adwa keto ne chik. Magi gik makelo juok moko miwinjo wache safari ya msiki kama koro idwa chako wuotho ne wuod wegi ma nokonyuoli go ni koro mondo moka kari makata tafadhali otho dhe wae piny ka konya support ng'ama chielo. Awinje miso. Koro adwa ni ikaw microphone ni koro iting'e, an aseting'o nego mang'eny, igone ma fans ni erokamano mabe ing'eni sane awinjo ke trend sana, ng'ata nyaka yude koketo bathe. Naneno ka nyaka dayo moro timo ni challenge, iluonge ni Millicent, otimo ni challenge dayo. Akoni bwana miso dhe kumoro nyaka na keli ka miwuoge jopiny. Koro adwa ni ikaw microphone ikon gi kaka nipango gini endi, nikech nitie jomoko mabe osepango to kotimore. Dong nitie launching release mang'eny moselandonwa to kodhi obet. Koro ing'eni in kaka dhembe time no, at least wang'eni nitie jok moko mochung' kodi achiel ariyo adek. Be giwinje kitajogi. Erokamano ne johera mag LTN. Joma osechung' koda ng'eny mok dak kwan e kamera te. Nikech kachako gi ng'ama osechung' koda maduong' en Nyasaye. Nikech samoro de pach dhano tamiso dok nitie kawuono. Nitie joma osechako chung' koda kaka fans mawinjo thumbena. Dok giwinji thumbena kata de pach jomoko dok ginyalo winjo thumbena. Mago joma osechung' koda. Eka nitie family mara bende osechung' koda kech de ok gimiya yot de chuny osaye. Eka wan gi yawa mabende wacho ni koro miso wadwa lande mbui ma ji koro ng'e na miso nitie, nikech samoro ok da landora mung'eya chalo kaka medias, Facebook, TikTok, team TikToks, Facebooks, Instagrams, televisions, radios, jogo te osechung' koda. Eka nitie osiepe mabende aseromo godo mang'eny nyingegi. Agone gi erokamano kwa jumla. Nimar gine magimiyo gini no dhi successful. Ne band mar Kangeso Anglo Fighters de onge bedo kotimore maber. Nimar kaka ne ji pare oduogo wuok mopogore ma ji penjo ni kwana miso ne nyalo pango gini matimre. Nimar jo band nobede twech achiel manyalo gwero kamano ne Sisimat, Collins Albino, Dhiang' Radida gini nwaruyo nyaka piny kwaloso thum. Ongenya Wuonya Rodi, Oscar Magige, gosiepene ne giyie chung' kodwa kama tek mondo mi wachop lek marwa. Koro miyo agone ng'ata erokamano, to gimutimona ni kik utimna kenda, chak utime ne ng'ama chielo. Ka ji ng'eny
to ting bedo mayot. To ka ng'at achiel man malo to ting biro bedo mapek. Gima promise ni Amiso Thuango en jathum, thum pod biro. Sani nwa rekod thumbe 38 wagolo 22. Next ka ching mwalando launching to biro wacho na Amiso timo launching adier. To be pod wanyalo bolo nu moko be kachiel ni mar wan jawer stock mar wer pok orume wijine. To ema biro golo wae e messages. Eruru kamano, meduru support Amiso, meduru support jothumbe mamoko be. Une munyalo miyo wabed ji. Eruru kamano. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wando's Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Monde yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari. D-Star, abora chela rio star, abirio abora ngwen hash. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation.